nyakwara Mgajwang' achiel kachiel koro to wadhi e boma ma Kisumu kama waromo gi jafwambo marwa kanyo James Okoth omiwa ler mar Kisumu County kabende onyiswa ni to nobedo nang'o omenynwa chuny boma ma Kisumu kaka nobedo e seche ma bende koro oganda ne ng'anyo. Okeyo awinji e yo makare wantie e apaya ma Oginga Odinga ma e chuny boma ma Kisumu achiel kachiel ka watemo mana nyisi kaachiel gi oganda kata nyikwa Ramogi Ajwang' manenowa e kinde masani mondo gine chal mar apaya e chuny boma ma Kisumu gi e sechegi. Mae biro bang' ng'wech ma ka gi kacha e kind jopiny kata johera mag jo Azimio mane ng'anyo odiechieng' ma kawuono kaluwore gi kwayo kata dwaro mar ogai mar Azimio e Raila Amolo Odinga mane owacho ni odiechieng' ma kawuono piny Kenya te bro dhi e ng'anyo ma kamago. Kata kamano e okinyi ma kawuono e boma ma Kisumu ka e ng'anyo ma kamago nochakre e yo makare. Kata kamano weche nodhi olokre e kinde mane johera mag Azimio otemo donjo e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Gino mabende nomiyo kata nochuno obila mane temo kelo arita kwe tiyo gi gigo malungo wang' kata iro malungo wang' kendo keyo jopiny. Bang'e no to jopiny nowuok kar rombgi kendo norakore gi polise ka gin to ne gitiyo gi kite kaachiel kod orujre to polise to okawo kindeno mar temo gayo ng'anyo no. E kinde mane ji ng'anyo no Lydia, nitie kit mwandu mopogore opogore kama oting'o kar magawa mar Sarova ma bende dirisene ne otur, magawa mar Pitson ma bende thoth mwandu ne okethi, kaachiel kod apis kata kar apis mar jo UDA e boma ma Kisumu ka ma bende nyocha eko oyangi machiegni. E apis kanyo nyamburko ne owang' kaachiel gi mwandu ma pok kwan ne oyangore. Kaluwore gi monj makamano kata kaluwore gi ketho mwandu makamago, ji 5 ne omaki kendo gie seche mwaloseni gintie e tesend obila ma Central e chuny boma ma Kisumu ka. E wi mano bende kaluwore gi ng'anyo ma kamae Lydia, nitie moko kuom obila ma bende ne oyudo hinyruok ma ka gi kacha, to wachano kendo wasingo mondo waluw wechegi kochakre odiechieng' ma kiny wang'en to gin kwande obila adi mane oyudo hinyruok to gidhi mbele gi yudo thieth e kuonde kata kuonde thieth machalo nade. To jogo mane omaki e kinde mane ji ng'anyo ma gie sani samwa wuoyeni gin ji 5. Kachopo kinyi ma odiechieng' ma kiny wabro luwo kendo wang'isu to kwan jogo momaki duto ochopo adi to ibiro donjgi gi ketho mane. Lydia, kaluwore gi ng'anyo ma kamae bende pek mane oneno e kinde jopiny e seche mane girakre gi obila, jatend obila Karanja Mwiruri ne okwayo jopiny ni e kinde duto ma gitimo ng'anyo ma kama giwe donjore gi ketho mwandu mag ji. Paro ma bende ne osir gi gavana ma Kisumu ka Ngire Anyang' Nyong'o kokalo e oboke mane ogolo kokwedogo tim mafundu kata maundu mane oneno e seche ma kweth machielo michich ni oka gin johera mag Azimio nodhi modonjre e ng'anyo ma kama kendo donjre e mwandu mag ji kendo ketho. Lydia, gie sani mago e weche ma wan go kendo kaka seche medo dhi waketo itwa gi wengewa oko mondo e kinde mabiro wadhi nyime gi kelo ne oganda kata nyikwa Ramogi Ajwang' wechegi achiel kachiel. Lydia. Erokamano nya James Okoth achiel kachiel koya e kaunti mano ma Kisumu nyakwar Magajwang'. Ne wamenyo ni mana kor piny, wamenyo ni gwenge ma Kaluo, wamenyo ni gwenge ma Mombasa gi Nairobi, mago ma bende ne ng'anyo no ogoye tach, ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ka bende watemo mondo wameny ni chal mar weche e bombego kotenre gi ng'anyo ma kamano. Sigi nyakwar Magajwang' e chuny boma ma Kisumu wacho kanyo ni geche ok nyal kalo boma ma Kondele, ka bende pod olor thoth apeini e kaunti ma Kisumu e chuny boma ma Kisumu nyakwara Mgajuang. Ka bende sechegi nitiere apeini molor kamoting'o Obunga, Manyata, Kondele. Sechegi nyakwara Mgajuang ok yot kadho e apeini go nimar obila pod ogoyo tach kanyo kendo pod girakore gi yudhe kata rawere mabende pod temo kelo fwere kanyo kotenre kod ng'anyo ma kamano. Ponono ni nitiere Kisumu, mago gin apeini ma samoro ok inyal kadhe yo mayot.